mar mondo mi wawinja ne jodak e kaunti ma Siaya. Ginto giwacho nang'o kaluwore kod chal mag gedo gi dongruok e kaunti ma bende giwuoke. Iwacho ni chal mag infrastructure development bende giyie godo, bende gineno tich madhi mbele, bende gidak e yo makare. Gisani wawinja ne jodak e kaunti ma Siaya. Ndarni wagi sana mai ndimo wachung'eni owuok kod yaga Srembe, Rabango, Siaya nyaka Usenge. Nyaka piny chakre ndara ni wan wawinjo ga winja ni bro go e lam. Nyaka sani pok ogo e lam. Nyocha wanjino ket pesa aside milosego. Nwawinjo no president biro launch ndara ni dwe mar adek ni. No biro to no dhi mna bondo no kokalo Siaya kende. Koro nwawanda ga to karo biro launch karang'o. MP marwa nowachonwa ni pesa osebedo set aside milosego. Koro gik moko are going very slow. Okwang'en development dhi bet karang'o. Okoda dok ndara, okodwa ng'anyo jotelo. Lakini at least gitimnwa maendeleo, gikelnwa maendeleo e Siaya. Kotieno, an johala ma Siaya. Aja boda ma Siaya. To kawuoye ewi ndara ma achung'eni, adier wan kaka johala wahinyore ndara ni. Ndara ni nyalo miyo kata sani adier yuto marwa mar tich kata ka koth ochwe kata ka kochal. Yudo ka ok inyal kalo ko jawuoth ming'ad go loka cha. Yudo ka ndara miyowa tich matek, koro bende yudo ka koro pesa monego bed ni isevo, pesa imiyo iloso go pikipiki mi itiyogo. Koro nwakwayo ni kano ber to ndara no lose kaka ero wawinjo maber ni ero kodwa lose from kod yaga to Usenge nyaka Nyamunyi. Olose kiko bed ndara mibiro los to kochopo kore kar kanyo to kendo jomo mi tich, contractors mo mi tich waneno gidaka matin kendo gichako disappear. Buru dum nyaki chiemo kanyal dhi distance mabor nikech aluoro buru ng'ato ok dhi kawo chiemo mako ne ka buru osedumi. Ka koth ochwe bende chopo kuom wateja ka dhi kucha te ka gikiyo to chiemo matero nji nindo to jibe kudwa gik monindo. Koro akwayo president kaka wasewinjo no kel bilion 4 otinwa ndara ni mondo wabed gi tich mayot mondo kwatero chiemo ni joma moko wachop chon maka ka koth ochwe kata koth ok ochwe bur bende kudum nwa chiemo mwatero nji mondo wachop ndi gik moko. Ndara osebedo marach nikech en ndara maka koth ochwe ok inyal luwe ka koth ochwe. To bende diere ma chieng' rieny en buru. Koro gini osebedo ka affectwa. To nyocha wawinjo nitiere pesa moseket kanyo 4.7 billion midhi los go ndara mowuok kod yaga madhi nyaka Usenge. Ndara dhi konyo kaka johala nikech ndara ni dhi yawo Siaya town. Siaya town for long osebedo en town ma dhano wigi nosewilgo nikech onge highway moro amora makalo Siaya. Koro ndara ni kogo e lam from kod yaga to Usenge, ndara ni dhi yawo Siaya town kendo Siaya ohala dhi bedo maber. Koro an akwayo mana President Ruto ge committee chairman mar budget Atandi na enyo ntiere nderni mokete pesa. Achiel kuom gi en ma kod yaga madhi nyaka Usenge, ntiere mawuok Kobare makalo nyaka madhi nyaka Umala. Wakwayo Atandi mondo jiw weche gi nikech owacho nwa ni broad base, to broad base ni okonyo nikech ka nderni mwaringi ok olos ka anwa support Nyakorom gajwang' mago in paro mopogore opogore mago mag jodak e kaunti ma Siaya. Giloso kotende kod ndara nderni mopogore opogore e kaunti ma Siaya. Kwayo margi en geno marwa ni jotelo e kaunti ma Siaya biro bedo ka neno mar mondo mi oket e tim. To par ni kwaloso kotende kod gedo gi dongruok e kauntis Nyakorom gajwang'. Gedo gi dongruok mag infrastructure oriwo yore, iwacho ni yore wang'a piny mopogore opogore, oriwo yore mag wuoth, oriwo pi maler kendo gi oula e kin mamoko. Bende motwak okiny ma kawuono gi sani watwak kotende kod weche mag pi taka gi pi minyaga e kaunti mano ma Homa Bay. Nitiere moko kuom ote ma bende dwaro mar mondo mi asom mana mapiyo piyo ka Tom biro bedo ka yudo thuolo biro bedo ka duoko gi. Kinyalo mana ketna ote ariyo. Nitiere penjo kanyo. Penj na Tom ni to piping mano mar pi ma oneno iwacho ne nam mano ma Kendu Bay to wach ang'o. Geno mara ni Tom winjo penjo makamano wach piping mano ka wuok e nam to ilose kotende gi ang'o. Nitiere ote mar ariyo. Nitiere janeno mar wacho ni wach pi chendo Homa Bay kabisa kendo pi olil. Wamake mana gi kanyo mar mondo mi wayud